Irio nade jahera mar penj laktar kawacho ni ngima en mwandu. En ga morna mar bedo kod odiechieng' wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima maber. Seche mowacho ni ngima maber wang'iyo dendi duto te, aluorani nyaka obwongoni kaachiel koda kapachi. Mabota e chendo ni en Andrew Otieno, yena mondo mi arwak wendowa kendo daktari wabonyisowa nyinge en wuod kanye olony e weche mage kaeto wadonjo e twak achiel kachiel kok waketho kinde kata matin. Machiegni daktari e penj laktar. Asante. Goero kamano kendo duogo konende. Niluonga ni Bildad Okwama, alony korka wang'. Thieth mag wang' gi ng'iyo jotuo man gi shida mag wang'. Atiyo Lions Set First Eye Hospital mantiere Nairobi to ajaseme. Koro kawuono dani mondo watwak wach wang' kaka wanyalo rito wang'. Kawuono en odiechieng' ma ihinga ng'o kata wawacha ng'o kotere kod wang'a. Ano ka iparonwa kacha ni en World Sight Day. Seche mowacho ni World Sight Day, watemo hinga ng'o kata waparo ni oganda wang'o. Koro World Sight Day en chieng' mar wadwar ni watwak e weche mag wang'. Shida mage manyalo miyo ng'ato bet muofu. En chieng' ma koro wachako ng'iyo ni en ang'o ma wanyalo timo mondo kik joma nitie gi tuoche mag wang' inyalo ne chieng'no. To joma be ok ong'eyo ni gin ga gi shida mar wang' nyalo dhi e osuptal kata camps moko ma free mar wang' mondo ging'e ni shida mane ma ginyalo bet godo. Ing'eni seche mabedo ga kod odiechieng' ma ihingo gik mopogore opogore, wabedo ga kod thor wach kata theme mar World Sight Day higani nang'o? Theme mar World Sight Day higani en Love Your Eyes. En ni her wang'i, her wengeni. Onego iher wengeni to sana theme no gidwa ni ging'i korka nyithindo sana nikech nyithindo seche duto gin ga joma ok terga mondo ochek wengegi mondo ng'e ni shida nitiere konu kamano. Moro kapok wachako kaka wanyalo hero wengewa, wang'e ni kaka watiyo kod wengewa kuonde mopogore opogore kata kaka onego bed ni warito wengewa, wachaka ni kuonde mag tije mopogore opogore. Koro wang' ema konyi neno. Wang' ema miyi nyalo neno ng'ato. Wang' ema nyalo miyi itim tijegi. To wang' ni be ka wachako ng'iyo korka nyithindo okonyogi kod korka somo. Manyiso ni nyaka warit wengewa nikech seche moko warito wang'wa cha to nyiso ni seche ma ng'ato nyalo bet muofu to obo chako bet gi shida mang'eny. Mokwongo nyalo bet kaka ka nyathi to ok onyal dhi skul kata ka osomo to en ng'at ma nyalo bet gi shida korka performance kocha chande. To ka en ng'ama duong' tibo yudo ni koro nyalo chako dwaro mondo ng'ato chak konye owe tijege mondo chak konye. Koro emomiyo wadwa ni ati seche mawacho ni korka wang' ni to ber ni mondo wang'e ni to wang' ni en okonyi gi ang'o to ang'o momiyo ne girite. Korka mano endo be en ni seche mitimo tijegi wadwa ni be irito wengegi. Molokwa chako wach kata ng'ama ntiere joma tiyo e mjengo. Ng'eni kata musmal nyalo go musmal to chikre to goyo wang'e. Koro ng'e chuno be ni nyaka gibed joma nyalo rito wengegi. Mani chiwo mana ranyisi achiel. Watiere kod tije mopogore opogore mwatiyo kaka oganda ma bende kelonwa pesa. Kuom ranyisi watiere kod jogo matiyo e ofise mopogore opogore, gitiyo kod masinde kaka computers, jitiyo kod simbe, jitiyo kod tablets, kod weche makamago. Watiere kod jogo matiyo kaka wang'o welding. Ntiere kaka onego bed ni girito wengegi nikech thor wach en mondo mi waher kendo warito wengewa. Ere kaka onego bed ni girito wengegi. Kaka iwacho jomjengo, diere moro natiere kod chenro mar penj laktar ka ane wayudo kacha ni simiti kodonje wang' to rach saidi moingo kata acid kapo nono nodonje wang'. Koro moro wanyalo mulo fuone mag tich kata kuonde mag tich mopogore opogore kod kaka onego bed ni warito wengewa kuondego. Moro kapok wadonjo kanyo wantiere kaka kod picha majaber mokalo mar wang' to onego bed ni wahero kendo warito wengewa daktari. Moro imulnwa mana matin mondo wang'e ni seche mwarito to wahero wengewa warito ang'o to wahere nang'o mondo mi okonywa kik wabed muofu, kik wawit teko mar neno. Machiegni bo chunga mondo akony oganda ng'eyo. Koro kwa ng'iyo korka wang' ntiere gi kuonde mang'eny. Kwa chako gi oko tong wang'i emoluongo ni cornea ni en mar kiyo mar wang' makonyi gi neno maber. Sclera ni en koro matek ma ji neno ga ni marachar cha korka wang'. Then iris ni ema luongo ga ni pupil ma miyo seche ma ler donjo wang'i. Koro en ka ler ng'eny to odire matin to ka intiere korka mudho to obet maduong'. Conjunctiva en mana korka mantiere gi leche mag remo ma konyo be kendo gi nutrition mar korka wang'.
aqueous humani ka ma en mana pi ma mbele mar wang'. Koro en bing'e ni ka nitiere gi shida, nitie joma seche moko ka gimoro goyo to remo nyalo bet kaendi to nyalo miye ok onen. Koro mae nyaka obed maler kaka pi. Lens ni wasewuoyo ga korka lens wasewacho ga ni en momo ga cataract cha ma en kochako bet gi kaka ka ng'ato ti to bet gi cataract to bo miyo konde koro ler ok nyal donjo korka wang'i. And then kwa mai wabet gi vitreous. Koro vitreous ka endi en korka tok lens konient. Koro mai mibo yudo ga seche moko ka ng'ato gimoro goyo to onyalo were, onyalo sudo, to en seche moko bo nyalo bet gi remo ka gimoro ogoyo, kata joma nigi tuoche moko mag del be nyalo bet gi kae. Koro gimoro amora ma bro miyo kaendi bet gi kaka remo kata ok ma clear kaka picha to nyalo miyo kendo ko ler cha ok nyal donjo. And then koro wantie gi kuma koro wawacho ni mae optic nerve retina. Koro en gi leche ma miyo koro information te kaka ineno ng'ato kuong kalo retina ka dhi obwongo kaka duogo bet inyalo ng'eyo koro obwongo ni interpret ni en ang'o mineno. Koro gima amora ma bro omo shida kaendi wabo yudo be kendo ni nyalo miyo ng'ato. Koro gigi te nitiere gima mama bro omo shida korka kuonde mag wang'i te nitiere gi. And then wan gi fovea kama very sensitive. En kata ka jomoko ma seche moko ka eclipse to ging'ia ni to ka owang'o nikech ka ler cha energy ne cha ng'eny maloyo kaka wang' nyalo dine, nyalo kawe. Koro kowang'o kaendi be kendo nyalo omo ng'ato bet muofu. Wach mar ng'iyo iwacho ni kata waluonge nang'o, wanyalo kete gi dholo nang'o kapo nono ni ing'iyo chieng' kata ing'iyo dwe mariwore gi chieng' cha king'iye gi wang'i direct wacho ok nyal bet maber ahinya. Ok nyal bet maber ahinya. Gimomiyo wacho kaka jo korka welding en ikono gi ga ni nyaka iti gi angolo moro ma dark kabisa kech obo miyo kendo koro ler cha o synthesize koro imiye energy teko ma wang' nyalo accommodate. Seche ma ng'ato timo welding kata ong'iyo chieng' kata ong'iyo eclipse cha to teko mar light no ong'eny zaidi to en manyalo wang'o nerves leche mag wang' mamiyo ng'ato bet muofu. Magi ma warito kata seche ma irwako angolo mar welding eni warito iwang'i mondo mi kik owang' leche mag wang' manyalo kelo ni chandruok. Manyalo mo ni chandruok. Daktari koro wang'i ane kapo nono ni ng'ato tiyo e mjengo kako nego be ni orito wengege. Seche ma ng'ato tiyo e mjengo wawacho ga ni mjengo nigi gik mang'eny. Inyalo tiyo korka simiti mago alkaline. Mjengo seche moko ma nitiere ng'ama be tiyo gi swimming pool seche mo mix chemical ka be mago kendo nyalo gin gima ma mjengo en gima kitimo en tich ma expose ni gimoro nyalo chikre e wang'i kata matin kata kidi kodonjo kidi matin cha kata kodonjo wang'i odonjo to oponde pien wang'i seche modonjo oponde pien wang'i cha to ogwaro tong wang'i ma wacho ni cornea macula cha to seche mogwaro cha to boma adhola to adhola ni seche momo to en olit ka ok othiedhi sama kare to inyalo yudo ng'ato nyalo bet muofu nikech oomo koro permanent wacho ga ni ska en koro adhola ma ok nyal thiedhre machuno mani nyaka tim transplant mondo mi nen maber. Then kiyudo be kendo ng'ama tiyo gi seche moko kain simiti nyalo donjo wang'i seche modonjo wang'i cha be nikech en chemical onyalo be wang'o tong wang'i cha to nyalo miyo be kendi bet gi ulcer kata adhola ma nyalo omo kendo ok inen maber. Joma tiyo gi welding be seche ma chuma ka nitiere ga wasaneno joma ng'eny kata kijana ma wasathiedho osabiro nyadidek to seche ma kar mach cha ochikre wang'e to wang'o kiyo cha to koko rwako angolo nikech mane tije mapile obochako wang'o kamoro koro ibo yudo ni en e higa mach cha seche modonjo wang'e to wang'o pien tong wang'e cha kuonde mang'eny koro mano kendo chako miyo kendo koro koti seche moko ti maber no be tije cha be onyalo performance nyalo miyo inyalo weye tich nikech koro konen maber to be omone shida. Then wantiere gi joma be nyalo tiyo korka joma puro ng'e seche mipuro be inyalo bet ni ipuro to lo nyalo donje wang'i ma be nyalo omo shida
loko donjo wangi be nyalo gwaro tong wangi cha omo ulcer to ko omo ulcer wantiere gi moni fungal infection seche ma infection odonjo wangi no be onyalo bet omo tutu e tong wangi to be inyalo ka ideko to be inyalo chopo kuma stage ma koro wagolo wangi no nikech en tutu no ng'eny ma ok nyal thiedhe koro mano be ni kata joma tiyo gi agriculture be ing'e ni seche ma chemicals ma gi spray e puodho cha be nyalo omo shida carpenters joma go randa ing'e ni en tiyo gi bao to gi musmwal seche moko kigo gi nyundo to okirwak angolo inyalo goyo musmwal to kar mondo no odonje bao to ok odonjo to oduogo korka wangi seche moko wangi nitie gik mang'eny manyalo timre musmwal nyalo chuoyo wangi to kod chuoyo wangi to structures mawacho gi te onyalo ketho kata seche moko impact kodonjo wangi to impact cha dhiga chien to omiyo chien kod cha retina pogre nyadiriyo to seche mopogre nyadiriyo cha be omo shida korka e kuonde mawacho ni mantiere gi pi mar wang' ka be nyalo omo remo to ka remo ntiere wang' be nyalo omo pressure to nosewacho ni tuo mar pressure mar wang' en glaucoma manyalo miyo be kendo ketho leche mag wang' nikech pressure cha ng'eny odiyo lechego en twak maber mokalo nikech umulo ngimawa mapile pile kod kaka wenge wanyalo hinyo chandruoge mag tiyo kod masinde kaka computers kod weche makamago to yena mondo watieko koko cha monde samoro ng'ato tie chiro entiere e buru entiere chieng' kod weche makamago buru masate chieng' masate bende nyalo kelo chandruok ne wang' nyalo mo chandruok nikech seche ma itie chiro to buru ng'eny to buru ng'eny nitiere gi gik mang'eny ji kalo mtokni kalo nyalo mo gima luongo ni infection nyalo bet bacterial kata fungal to mago odonje wangi to ginyalo omo kendo tutu korka wangi buru cha be kodonjo be kaka wacho ni buru en lo to ken lo ten gima gwaro wangi to kogwaro wangi be obochako omo shida ma korka dola mar wangi to mano endo be wantiere gi allergy en kech en buru kodonjo to ochako ili to seche mo ili tidunyo wangi ng'ama dunyo wangi pile cha nyalo miyo kiyo mar wang' cha obet ogwarore to seche mobet loose cha wan ga gi joma wawacho ga ni keratoconus ma tong wangi ma luongo ni cornea cha obet ma steep sana molok kiwango ma kawaida to kamano boko thiedhi to nyalo endelea kamano to ichako la kaka ineno kaka ng'ato chako bet muofu ma mos to seche mobet muofu ma mos cha nyalo chopo kuma koro kata angolo ok kony yath ok kony to chuno nyaka watim ne gima luongo ni transplant iketo ni tong wang' moro seche moket ni tong wang' moro no ing'e ni embe nitiere gi challenges meke ma nyalo bet but joma seche moko ok ginen to waseyudo ga kuonde moko ma thieth ok en makare korka joma ni gi allergy ma seche te chopo kuma koro kendo tong wange no kendo obet ma bith kabisa to otuch to kotuch cha to pi wang' cha chako nyalo wuok to omo shida mang'eny koro ng'ama ntiere gi korka ndara otie chiro buru no allergy by itself nyalo omo shida mar wang' koro apart from dunyo wang'i cha bi ichako miyo structures mag wang'i ka be kendo kethre gi kaka ng'ato neno kawuono nyakwara Mugia wang' waketo maino e wenge wa onego warit kendo onego waher wenge wa mano e thor wacha odiechieng' ma kawuono kopogore kod welding kopogore kod chiro kopogore kod mjengo kaachiel kod yore mopogore mag tich wantiere kod chandruok machielo iluongo ni digital eye strain en ang'o nyakwara Mugia wang' mano gimoko mathoth wabo winjo e kidieny mar ariyo ka wasekawo yweyo seche moko yweyo no bende kaitiere kod penjo moro amora kotenore kod weche mag wang' ornwa ote machuok namba mar SMS en 23600 kik idhi mabor kik isud kata matin. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti hin. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax
Tiki Taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Yani badala ujiombe, unaniombea nifeli. Badala ujinene, unaninenea mabaya. Yani badala ujiombe, unaniombea nifeli. Badala ujinene, unaninenea mabaya. Ili kupata badala ujiombe kama skiza tune yako, bonyeza *812 *790#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Na tokori winjo kika winj kucha koluongane mbabas nikech koro uneno kama gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Kanepo kwa dhie yoyo ne wacho kacha wach mar digital eye strain maa enang'onya kwa ramugia juanga bendo nyalo kelonwa chandro kaka Uganda mantiere sani ka waketo maino kuom nyithindo kaka ne daktari wacho hinyruok mane ma onyalo kelo ne nyithindo to ere kaka wanyalo fwenyo ni ero chandro kosechako mienjo daktari wadonj kanyo koro. Koro digital eye strain en shida mar wang' mabiro gi kor katiyo gi mashinde kaka simu, computers ma ibet seche te i focus e mashinde gi. Koro gima omiyo ga obet gi shida en ni seche ma okikaw yueyo kor katiyo gi simu to ntiere shida mabobet. Namba achiel iboyudo ka ng'ato seche mo osteacha to oko wacho ni blinking eyelids mari ng'eni pien mar wang'i mamalo gi mapiny seche ma i-blink cha omiyo ga gima luongo ga ni tear film cha obedo spread maber kor ka wang'. To mano endo nyalo miyo kor wang'i cha ok bed motuo. To seche ma ng'ato be kendo strain cha leche mag makonyo wang' ng'iyo malo, ng'iyo piny, ng'iyo bathi cha be gin focus seche go te. Koro en gima fixed ma koro nyalo miyo ng'ato bet gi ma ol mapiyo. Inyalo bet gi joma obet ga gi complain wich bar ma seche te. Then inyalo bet be ni seche ma olongo ga ni dizziness nikech ibet mana mohol. Wirundore seche te nikech ibet ka isa focus seche mang'eny.
to mano endo be bomiyo ng'ato be chako bet oneno mamirmir nikech korka wang' be ma tuo cha then bo chako bet ichako winjo be kendo ka seche moko nyalo bet iwinjo ka irritation ma iwinjo chaka gima ntiere wang'i seche te koro mago gin gik ma iomoga gi digital lens nikech en gima omo shida korka leche mar wang' to nyalo miyo be ng'ato ok obed ni oneno maber. Erokamano ahinya. Awinjo kiwacho kacha wach mar break kata yueyo seche ma ng'ato onego bed ni kawo break onego bed ni okawe bang' thuolo marom nade to onego bed ni otimo nang'o kuom ranyisi ka en ng'at matiyo kod mashinde mopogore opogore kaka nilero cha onego bed ni break gi itimo nang'o? Koro iboyudo ng'ato en seche ma intiere office to seche moko tich ng'eny to tich ng'eny odwa nobet e laptop to bet e laptop kata nyithindo matugo gi simu en so focused mo kata gima timre e bathe oko ne koro wantiere gima waluongo ga ni 2020 rule 2020 rule ni odwaro ga ni seche ma intiere machine mar mitiyo godo cha ibet kuom dakika 20 dwarore ni ati mondo ibet bang' dakika 20 kaw 20 seconds ng'i kata gima mantiere gi distance mo manyalo rom kata 6 meters kama ting'iyo gola wang'i after 20 minutes gol wang'i ing'i bathi kata gimo kata ichungi dhi many pi modhi seche mano endo mamiyo break no miyo koro leche mag wang'i ka be okol ibet relaxed to be pien wang'i cha be koro chako blinking cha tia film cha be nyako bet obedo spread maber koro miyo kendo korka wang' cha ok ibed gi wang' ma tuo seche mang'eny koro mano is a break ma onego bed ni ng'ato ka ng'ato seche ma ineno ka in gi tich mang'eny kaw kata 20 minutes beda of tech gol wang'i ng'iyo computer kata simu mondo mi shida ni obed reduced. Moro samoro ng'ato osebedo ka tiyo gi mashinde gi kuom thuolo malach mokalo kong'eyo ni osechako bedo kod digital eye strainer. Ranyisi mage ma ka ng'ato neno to nyalo chich nyaka bede ni chandruok ni osechako maka. Chandruok iboyudo ga seche moko joma giwacho ga ni ati en wich bar. Wich bar en wich bar ma ing'eni sadhir daktari omany seche odhi opimi idhi e lab daktari mar del okoni ni ono kwane shida moro amora lakini wich bar cha pod entiere mo luongo ga ni migraine ma seche techa koro dwani ati mondo ibiro e osuptal to mondo wanene kaka nowacho be neno mamirmir iwinjo ka lo nyalo bet wang'i iwinjo ka iol seche te tibet be gi dizziness mano ing'ene gik manyalo miyo to iboyudo be ni en ga seche moko ma bang' tich ma koro seche miyueyo cha midwa ni tisebet dok ot iyueyo kata isetieko tich to intiere office kok iwinjo ka wich bar cha biro koro en ga ma seche moko to iyudo ga ni en ga bang' godhiambo cha ma bang' seche ma koro idwa ni seche ma leche gi koro chako yueyo cha kok iwinjo ka headache no biro koro wich bar ne iboyude ga en ga seche ma kamanendo Oma kata seche magotieno ka koro leche ni yueyo kok iwinjo ka koro itiere kod wich bar mateka nyakwara mugia jwang mano en ranyisi nyaka bede ni itiere kod digital eye strain wich bar ma ok thiedhre samoro bende iwinjo ka wenge nitiere kod low iwinjo ka iol kod weche makamago daktari wantiere ga kod setup mopogore opogore kaka office obet kata kaka kuonde ma ng'ato tiyo bet ang'o gini monego bede timo mondo mi jogo matiyo kuonde aina gi kik bed kod chandruoge mag wang'. Gima owacho ga ni nitiere distance kama onego bed ni ati ng'ato bete koro kibet onego bed ni bet upright maber onego bed ni ati gadgets mitiyo godo ka en kinene to en kumo ma wang'i ok ng'i piny sana ka wach ni kama keto kama onego bed ni antiere at a distance ma level mar wang'a gi gima neno cha all bet mana ilengo wang'i matin then can distance mabe at an arm's length koro kaka wach ni lweta obet gi mesa maber kaka onego bed ni ati iketo gimi ineno kan computer cha then at ok ni distance mabor kama en distance moro ma romre gi korka lweti then bentiere office ma kaka man tiere ga gi air conditioner ingeni air conditioner be kan ikete temperature moro ma piny kabisa bibo yudo ka obet gi iwacho ni ati evaporation mar wang' koro bo miyo wang'i bet motuo kabisa koro ingeni mano be chuno be nyaka ubed ni pimo intiere kiwango maber ok ma omo wang'i bet motuo mapiyo cha and then be lighting
lighting bado na ten moro ma moderate. Ler kata taya. Ler kata taya. En moro ma kiwango moro ma maber. To mano be nyiso ni ka simu kata mashinde gi mar computer cha be ibet ni lighting neno ben kiwango ma piny. Ket kan kiwango mang'eny be ing'eyo kaka wacho ni energy mawuok cha be nyalo miyo korka wang'i bet motuo kabisa. En tich ma ng'ato nyaka ti en owuon kopogore kod weg tich bende nyaka inwoni ka okang' marito wengegi ka ichich kata kineno ranyisi moro amora ma ichich godo nyaka bedi ni nitiere kod chandruok mar wang' ber ka imanyo konyruok. To kata kamano kapok wachopoga kama manyo konyruok daktari, nitiere ga gik moko ma watimoga kata ka gimoro donje wang' ng'ato, idwaro ng'ato wacho kata ni ero golna gi lum kod weche ma kamago kod gik ma en ang'o gini moko onego bed ni timo ponono ni gimoro kirore kata donje wang'i. Koro ka gimoro mabet ga mapiyo en ni gimoro donje wang'i. To seche ma gimoro donje wang'i no ok inyal ng'eyo ni en ang'o. Unless ka ne intiere kuonde ma kaka wach na tiyo gi simiti taboche ma en simiti kata ka ne i ja swimming pool iloso gik to chemical kata ochike okire wang'i tibo wacho ni en ang'o. Gimonego bed ni ng'ato timo ma seche ma gimoro donje wang'i cha en ni iring kuma ntiere kata ikon ng'ato kao pi maler kata onyalo kao gi jag ka onge tap to iole wang'i continuous. Iyaw wang'e pien wang'i mamalo gi mapiny to iolo. En ni ok wang'e ni en ang'o madonje wang'i to dakika mokao mang'eny ka sa dhi kapok idhi korka daktari imiyo gicha chande nyalo bet ken chemical to owang'o pien wang'i cha leche ka. Koro first thing en ni kao pi iol okikie wang'i continuously yaw pien wang'i mamalo gi mapiny to iolo nyalo miyo gima ne nte odonje wang'i cha wuok and then omiyo be kendo koro thieth korka thieth mamari be bet ni en okonyowa nikech koro shida mabo bet cha en kiwango matin nikech gima no donje wang'i cha oyudo time matin gi contact mar wang'i koro wadaga ni atiluoko. Mar ariyo ok wadwa bega ni ji dhi e chemist. Seche midhi e chemist ma gimoro donje wang'i nitiere yath moko mok wanyal tiyo godo. Nyaka wakwong wang'ne ni en shida mane kok wamiyi yath makare. Seche midhi e chemist cha yath minyalo miyi ma eye drop go nyalo bet medo shida cha zaidi. Nikech gima miyo ga en ni jatuo gimoro donje wang'e odhi e chemist omiye then owacho ni en obiro bang' ndalo 3. To bang' ndalo 3 ni yadh cha be osamiyo shida cha kendo bet mang'eny. Koro seche mineno ka obiro bang' ndalo 3 ni ten gima kata koket dakika kata saa 1 to already chako omo shida korka wang'. Koro mano be wadwa ni ok wadwa ga net mondo imin the biggest mwadwaro ga ni dhi e suptal mar wang'. Luok wang'i cha gi pi piyo but idhi e suptal mar wang' mondo ibi wacheki mondo wang'e ni ang'o mano donje korka wang'i. Ken gimo mani itiyo godo kata ang'e ni one of the thing mwakonoga joma mon makeup nigi chemical mopogre to seche mo odwaga ni seche ma pile ng'e ni ken gimi tiyo godo ten chemical madonje wang'i pile to nyalo omo irritation ka chandruok mang'eny. Koro badwa ni ati seche miti en gimi kiketo to en korka oko to ok donje wang'i to kodonje wang'i to iluok wang'i no mapiyo nikech mondo minimize contact ka gimoro donje wang'i be gimano donje wang'i nikech te joma tiyo ga gi glue go nyalo donje to kwang'e ni en ang'o ting' gicha chande kata ken tin ngondi yom non wabung'eyo ni en ang'o. Koro miyo be daktari be bet gi thieth makare korka ng'eyo ni ang'o mano donje wang'i to inyalo konyi nade. Magi maduong' ka en tiyo gi pi to bed pi maler, pi mamol, kik iti gi pi molil kendo nyalo medo chile wang'i ma ang' no chak kel tuoche kata infections opogore wang' ma ang' no kel chandruok. To seche mitimo ma titemo matek mondo iyud konyruok madwarore. Nyakora Mugi Ajwang' yienwa wakaw yweyo ka waduogo to wadhi online ka itiere kod penjo moro amora kik ibed maluor kata matin penj laktar. Bende wacho ga ni inyalo kawo besen tiyaw wang'i ting'iyo iyaw wang'i e besen mar pi maler tinene pi kanyo. Mano bende nyalo konyo daktari?
seche ma ing'eni ng'ato onge ang' ni tim nang'o to idwan sko seche ma ikaw besen cha to pong' nyaka malo tiyawo wang'o chal ka ng'ama odonjo swimming pool to yawo ka gimoro nodonjo to nyalo konyo nikech gicha chande obo picture te seche mineno cha to nyalo wuok e tong wang'i to lware ei besen mano be konyo ga ndalo ma zaidi ka obet ni ionge be gi ng'ama nyalo konyi olo pi e wang'i. Magi gin weche manyaka wang'e ma en chenro manyaka ne wabed godo wayud kaka wanyalo konyo wengewa nikech waseyudo ni kapono ni wito teko mar neno en achiel kuom ng'ol ma nengo gi tekie mokalo nikech ng'ato bro chuno ni wuotho kodi seche duto te bro chuno ni nyaka ibed gi ji ma konyi tedo konyi timo tije mopogore opogore ma de rito wengeni kata dihero wengeni kaka wacho ni moro doko timore kik idhi mabor kik isudwa duogo bang' thuolo machuok mokalo. The open road is calling. Your playlist, your pace, your story. And at the end of the drive, the wild heart of Nakuru. Wake up inside the park to birdsong and sunrise. Spend your days spotting rhinos by the lake. And your evenings are on the campfire under endless stars. This low season, make it a getaway with friends, or romantic escape, or a solo adventure where freedom is yours. From only 11,950 shillings per person sharing for 2 nights, View Travel brings you self-drive camps that put you right in the middle of the magic. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Hello, who is there? E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Ni papo wene ng'awa, ni papo. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia, gokoko. Nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pur. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima okochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Royal Mabati Factory Limited keloni fuong'ruok e nengo. Corrugated kod box profile kuom siling 396 mita. Brick tile kuom siling 456 kod Roman tile kuom siling 500. Wakeloni mwandu kamora mora ma intiere nono maonge chudo. Gochno sani namba 0722 63 83 83. Challenges mokongo mabewi yani will godo mano nega mention we have a big gap in Kisumu ni onge ng'at ma produce bottles sanyiso jodala wani opportunity mar go ala nitie market bene nitie yengre kaka iuso jado uso pi onega timango. First of all, ingi capital midwa chako godo and then muhimu government policy to kama intiere accessibility, how do you access the market? Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol, samoro en kod kido mamoko. Wawuguru oko in large numbers. Wapeguru kwe. Mono kwe oberkasi pool ka indi once and for all. We remain to process and to show that we are neutral. I believe they are, but we must be seen that we are neutral. IEBC koro sepodho jochung' 11 ma ogonja kod 10 ma Kasipul ne ikruok ne yiero mag kuonde od burago. From the Chief Magistrate Court at Nakuru, authorizing extensive search and exhumation operation within the park. We are, however, deeply concerned
about the pace of implementation. Lia mar Brian Odhiambo ywak ni temo digi chenro mar manyo ringre jagono e bungu le ma Nakuru kata bang' doho golo chik. We are losing a lot of man hours in terms of time, teaching time. From the learners, from everybody else. The parents have invested in hostels. Everybody is, the students are staying idle. It is not good. Dhiero mar ng'anyo mar jotije mbalariany pod oniano ka komiti mar somo medo sundo riwruok jotijego mondo were kod ng'anyo. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV gima en mwandu waseya online kanjere kod penjo mora madiher penjo Dr. Bildad adwa ni mondo mi penji nikech penjo eng'eyo kawuono wang'iyo weche mag wang' waher kendo warit wengewa. Daktari antiere kod penjo mowuok kuom Joseph Kogamar Uyondo wacho ni penjna laktar ni wang' mabedo makwar seche duto te to lit ang'o manyalo bedo ni kelo chandruogni ok onyiso wano tiang'o kata kaka obedo ma ok ang'eyo moro nyalo duoke. Ma zaidi en gani joma nigi allergy. Allergy en gik mantiere environment ma aluora marwa ma kodonje wang'i nyalo bet ni en buru kata kowuok ka en ng'ama tiyo puodho to gik mang'eny nyalo bet. Koro ma kodonjo to odonje wang' to wang' cha be react gi gik modonjo. Bet ma wang' ma red nyiso ni leche mag remo mane wang' ka obet mang'eny kech ok gima oluongo ga ni inflammation. Nitie chemical ma wang' be golo korka o react gi gik madonje e korka wang' mano nyalo bet achiel onyalo bet gi infection ma be nyalo bet ni omo wang' cha bet marakwa. Nosawacho be ni tuoche kaka glaucoma ka pressure mar wang' be nyalo miyo wang' cha bet makwar. Seche moko nyalo bet kata ka nindo to pressure inindo seche moko e pillow kata nyalo be omo gwaro korka wang' cha manyalo omo be inyalo bet gi wang' mabet makwar. Ko gima bet maduong' en ni nyaki bi wakwongo waneni mondo wang'e ni to en ang'o mamiyo leche mag wang' ka bet makwar kamano. Penjo machielo wacho kacha ni en sati entiere gi nyathi mamiyo wang'e kinde duto te sate ka oneno TV to wacho ni wenge ne rame. Inyalo nyiso janyuol ni nang'o? Janyuol korka nyathi ma seche moko miyo wang'e wacho ga nyithindo mantiere gi okonen mabor kata okonen machiegni nyalo miyo ni squint ni okwongo odi wang'e cha matin koko nyalo neno gik kaka ne mabet ma clean. To mano en nyathi ma nyaka wane obiwa mondo wapime mondo wane. To nyithindo be nikech gitugo seche moko nyalo tugo korka lo gik mang'eny odonjo kata odhi skul to giringo aluora mar buru nyalo donjo be nyalo omo shida mar bet malit cha. Nikech bet malit nyiso mana ni seche mano wacho ni kaka korka iris cha ma control pupil. Seche ma olit cha nyiso ni seche ma ler ng'eny to odire mondo bed matin. To seche modire mondo bed matin cha nitiere leche ma be miyo obet kamanendo. To leche go seche moko ka in gi allergy kata infection to nyalo bet ema miyo omo bet rem cha. To be miyo wang' cha en mani wadwa ni mondo wang'e ni nyathini en nyathi man gi shida mar neno mabor kata shida mar neno machiegni. Inyalo jena kaw simu kapok wadhi nyime. Erokamano. Halo penje laktar? Halo apenjo laktar niya Majapolo wona kuja kukrise machiegni ano Bunga Junction Kisumu. Koro apenjo laktar beta tiyo ga gi angolo to e dwe ma wantie ni koro bet kaneno to kang'iyo ng'ama ni mbele kucha kaneno ka koneno mawiri kanya neno maber kato wenge na ila madwani to ginang'o makele en angolo nanie marach koso en yamo moro madwa donjo wang'a. Isebudho gi angolo ni kuom thuolo marom nade? Higni mang'eny. Kapok owil ni angolo? Kapok owil nago. Daktari. Koro mokwongo kapok wachopo korka angolo ka wang'e ile to mano mawuoyo ni about allergy mano to nyaka odhi e osiptal opime mondo omiye yath makare.
but korka angolo joma tiyo gi angolo wachoga ni angolo nitie kaka nyathi konyuol inyalo nyuolo ok onen mabor kata machiegni to bo dwaro angolo to angolo cha onego bed ni ati higa ka higa idhi eye checkup mondo waneni nikech tekre mar angolo cha be nyalo lokre kata tekre mar wang'i cha nyalo medre to angolo mintiere go nok nyal bet makare to mano ka itiyo gi angolo ma tekre ne cha ni piny to nyalo miyo koro oneno mamirmir koro chuno be ni nyaka odhi mondo nene ka en ng'ama pok oloko angolo e higa to ber mondo odhi mondo cheke mondo wanene ka angolo cha nigi shida. Wayaw line ka ntiere kod penj laktar penjo ing'eyo daktari antiere kod simu. Halo penj laktar. Halo machiegni penj laktar. Halo awinji penj. Oro wane chame usebedo gi kazipiga nakwayo ni mondo mi ukawna penjo no kaeto wachwala ne laktar mondo mi wakonye saa. Daktari koso ni winje? Ok wawinje maler ahinya. Kaeto seche migo simu te mondo miduok duond TV ni chien mondo mi wawinji. Ote moro wacho ka ni penj na laktar mano Helena kowuok Western penjo ni entiere gi nyathi ma jahigni 10 to wenge ne ile to dunyo masa moro oywak ni rame nyocha no ywak sana koro ka ne ong'iyo wang'e to yudo ka buo pien wang'e okuodo tutu mi tutu matindo ma debed ni ang'o matimore kuom nyathini? Seche ma ntiere ga tong wang' ng'ato ka en gi allergy ma pok othiedhi cha to ntiere ga kuot ma obet mokuote momiyo wadwaro ni ati mondo mi odhi mondo opime. But ka tutu be wuok e wang' nyalo omo waluongo ga ni inflammation. En ni chemicals mang'eny mag infection ka nikech bacteria ka be gigolo toxins go ma ok winjre gi korka wang'. To mano nyalo miyo kendo koro bet korka wang' cha nyako kuot to bet gi tutu. Koro en gima nyaka mondo mi akawie simu ni kaeto wadhi nyime kod wachni. Halo penj laktar. Machiegni penj laktar. Halo daktari. Wawinji dhi nyime. Wacha nisema kwa Kiswahili. Nina mgonjwa hapa kanisa. Huyu mgonjwa macho ndio yanamuuma karibu wiki moja. Sasa kuna kitu kimemtokea juu ya macho hii. Halo? Binyime? Sasa nataka unieleze hivi. Alikuwa kwa hospitali lakini saa hii hapa nyumbani. Anamuuma zaidi. Na ni kitu imepangua karibu wiki moja. Sasa anaweza kunisaidia namna gani? Anaitwa Pamela kutoka Mapera. Okay, nisaidie kwa sababu hapa. Daktari. Koro en korka rem ama pane winjo akieka ne ntiere kachiel kod gimoro bende okuote wi wang'e gi malo. Koro seche ma pien wang' cha ntiere ga gik moko maluongo ni glands nogolo ga mafuta to mafuta ni ma loso tears cha mondo mi ng'ato pi wang'e ochwer ga magi gik ma loso ga. Koro seche ma ng'ato nigi allergy kata mang'eny ma korka buru to dunyo wang'e to ginyalo dinre. Ting'eni wang' cha glands gi nyalo dinore. Seche modinre cha to mocha to fats go pod wuoka to onge gi kuma wuok go koro miyo pien wang'e cha chako kuot. To seche mokuot no ka en gima ok othiedh ga ndalo mang'eny to ibo yudo ga ni onyalo bet gi tutu. Ko gima wacho ga ni seche moko ka pien wang'i cha ochako kuot to ng'ato onego bed ni ochwak pi to gi first towel kata nanga maler to odip to ok en moro ma wang'e cha mana mamor to kuma okuot cha okawo kata gimo dakika 3 kata dakika 5
ko massage to seche mo massage kata like nyadiriyo kata didek odiochieng' kalure gi seche ma kaka en available kata ok odhi tich kata thuolo monyalo yudo no nyalo konyo mocha obet mayot then kacha yawre koro mano en gamoro mayot to ka en gima ke idhi and then idhi hospital be koro nitie seche mo amiyo ga ng'ato yath kwa kone ni bodhi o massage ka obet ni ati en gima bet be ma ndalo ok wane lokruok to bochun ni koro watima operation mondo wagol tutu no. Wadhi nyime kod wantere kod simu. Halo penji laktar. Awito jawinjo nano ne wang'eyo kacha nyathi mane nitiere kod gik mokuodo tutu ei wenge ne kanye mane wantiere daktari. Koro awacho ni ati allergy omoga kuot korka tong wang'. Okuot ma nyiso ni allergy na en masavia kabisa to chuno nyaka wamiye yath makare. To lakini be kineno korka tutu makuot ga be nyalo nyiso ni onego wagol gen gik moko mwawacho ga ni cyst. Obet pi moro manyalo kuot korka piny korka wang'. Machuno mano to nyalo chuno ni nyaka watimo operation mondo wagol pi makuot no. Koro ka en nyathi ma ochako bet gi shida nikech nyithindo nigi shida mang'eny. Bodwaro ni mondo obi e hospital nikech gima wacho ni en korka nyathi nyalo wito korka neno to en nyathi ma pod nigi ndalo mang'eny e anyuola mare mondo omiyo wakonye. Koro mondo kik obed muofu okaw nyathi otere hospital mondo wadhi wachek gi machine wang'e ni shida mane mentiere godo. Halo penja laktar. Hello. Machiegni. Erokamano. An Jessica ka Nairobi. Machiegni. Nadwa penjo wach wang'no. Jaoda nigi shida mar wang'no. Ne jokuoye nopade gopanga mo interfere gi wang'e ma left nyite ma left. Koro wang'no nitie seche ma owuok gimoro machalo chiero ma kimenyo gi toch to chalo wang' paka kamae. Koro gino nigi e tong wang'e marateng'. To nitie samolal, nitie samoduogo. Koro napenjo laktar ni onyalo timo nang'o nikech osedhi e hospital to imiye yedhe to kodok chien. Koro wawacho ga ni mano trauma seche ma ng'ato goyi hinyruok. So hinyruok ng'ato nyalo goyi angum kata ng'ato nyalo padi gi gimoro to ok en gima miyo ibet gi adhola korka tong wang'i kata korka wang' cha. Nikech ka en panga to nyalo ng'ado koro wang'i ok ong'adre. Ba gima onyalo omo shida ni obet gi reaction to reaction ni seche moko dhi ga korka lens. Onyalo omo gima luongo hinyruok cataract miomo gi korka hinyruok. Mano namba 1. Namba 2 onyalo bet ni shida mamiyo ng'ato bet gi wang' machalo korka paka ma waneno ga kuom nyithindo mwaluongo ga ni retinoblastoma kata kansa mar wang' cha bet ga gi king'iyo pupil ma black cha en obet ochalo marachar korka neno kaka paka neno cha. To mano nyiso ka en ng'ama no ogo to nyalo miyo ni nyiso ni en gima miluongo retinal detachment. Koro chien kuma no wacho ni mantiere leche mag wang' cha owere. To seche mowere ni ka ne pok odhi e hospital to ndalo mang'eny makalo kok odhi e hospital en ndalo mamiyo be ng'ato bet muofu ma ok onge gima wanyalo timo. Koro koneno ka wang'e chako bet gi korka paka chances ni en gi retinal detachment. To mano en emergency korwa machuno nyaka odhi mondo nene. Thieth mabodwaro mano nyaka tim korka surgery kech wadwa ni ati retina odoge wang'e kaka nitiere mondo neno ma oneno cha wariti kata wakony mokalo. Bende ni nitiere Nairobi, ka nitiere Nairobi kato moro ka ng'watiko chendo tinyalo nyise kuma nitiere, onyalo biro e hospital mondo mayud kaka inyalo konyi. Daktari nitiere kod dakika matin mokalo kata kamano penyo mantiere godo en ni kapono ni ng'ato chiewo gokinyi to nitiere kod ololo mathoth e wang'e ma nyalo bedo ni gimoro rach e wang'e kata nyalo bedo gima onego bed ni ing'iyo mapiyo piyo. Kaeto wach mar ariyo ni kaponono ni intiere kod wenge motuo kata dry eyes ma samoro kata kidwa ni miwang'i kama tiwinjo ka gimolit. Chandruok nyalo bedo ang'o to en ang'o minyalo timo? Seche ma dry eyes en ni tong wang'i cha koro ok yud pi ma waluongo ni tears cha ma miyo o lubricate makare. To mano nyiso ni kochako tuo
to bo bet gi ska chako bet gi adola mako kochango to chako be nyalo miyo koro ng'ato ok nen maber. Koro manendo to dry eyes ting'eni en gima koro nyaka bi e osiptal nikech ka iwinjo korka lolo bete wang' gi irritation nyaka be nikech mokwongo bobo miyo koro ok iti maber. Koro mo idwaro ga en ng'awa miyo ga ni lubricating drops. To eye drops gi gin ma miyo koro omiyo korka pi wang'i cha bet makare to tong wang'i cha chako duogo tiyo e yo makare. Ko man to be nyaka bi e osiptal mondo wamigi mostly wamiyo giga artificial tears ma konyo korka lubrication. Korko lolo en nyadiriyo. Onyalo beto lolo ma biro korka allergy kata onyalo bet gi infection. But seche michiew ka tong wang'i mire iwet miyo en lolo ma miyo wang'i mire cha omoko. Mano nyalo bet ni infection. Namba achiel wawacho ga ni eye hygiene, luok wang'i pile ka pile. Seche ma in ng'ama tiyo gi kaka nawacho kata kintie market. Seche midok cha ing'e gik mang'eny odonje wang'i. Seche minindo kokiluoko cha inyiso ni imiye thuolo mang'eny mondo obete wang'i to cha omo shida mang'eny. Koro dware ni be iluoko wang'i. To mothoth ni odhi e osiptal mondo odhi mondo miye thieth makare. En twak ma amor godo mokalo nikech en twak ma mulo ngima wa, mulo wenge wa, en twak mobire penj laktar kama wacho ni ngima en mwandu, nyaka wenge ni nyaka warit, nyaka wenge wa bende nyaka warit maber mondo wabed kod wenge maneno maber, kik wawit teko mar neno kata kik wabed muofu. Daktari wanyalo yudi kanye? An nitiere Lions Eye Hospital Nairobi. Kanyo thieth ma ng'at ma biro gin gi specialist te and then gintie gi mashinde ka. Koro kolure gi jintie daktari ma korka nyithindo, korka joma nigi diabetes kata pressure, korka joma nigi pressure mar wang', korka allergies, korka tong wang'. Koro ing'e mage en gik ma mulo ng'ato ka ng'ato. To gibiro kocha chande to ginyalo biro and then wabong ng'iyo kaka wakonyogi. Ibo miwa namba kusabia bia Lions? Nyalo miyo gi namba nikech aseyudo joma be onge Nairobi lakini be anyalo nyiso gi kuma ginyalo konyre be ka gigo simo. Koro namba en 0729 774815. Inyalo nuoyo? 0729 774815. Koro ginyalo go simo kata ginyalo oro message to wabo twak kodgi. Ne daktari marwa erokamano ne ji duto temo miyo chenro ni obedo kare kaka obedo kare no waduoko ne erokamano maduong' moloyo ne ina jahera mar chenro mar penj laktar kama wacho ni ngima en mwandu, waher wenge wa, warit wenge wa mondo wabed kod teko maber mar neno. Nyaka kendo odiechieng' machielo ni luonga ni Ruth Otieno, oriti uru masane.